Ko en ni jaloch nyadiriyo ma marathon Eliud Kipchoge kod jaloch mar Olympics mokadhe ng'we kinda marathon Chepchirchir ni kind jong'wech mowale listi mokwongo mabiro ting'o bendera mar Kenya e piem mag Paris, France higani. Bridget Kosgei, Helen Obiri bendo yangi tim mar Wakeini ka gibiro chako timo rako ka kwethno bendo ting'o Ruth Chepngetich, Rosemary Wanjiru kod Sharon Lokedi. Kipruto, Timothy Kiplagat and Alexander Mutiso. As for the women's team, we have Helen Obiri, Bridget Kosgei, Ruth Chepngetich, Rosemary Wanjiru, Sharon Lokedi, and Paris Chepchirchir. So to the athletes, I want to tell them congratulations. You have a big task now ahead of you to make sure that our participation in Paris Olympic Games will be one of its own. We will be looking forward to see to it that Vincent Chembu